Buche adek Alfred Mabea, Robert Limo to gi Frida Mugambi wacho ni ne ok ochok pach jopiny kapok nokete obedo chik. Kata kamano gimiyo jood bura thuolo mar ndalo 120 mar timo lokruok makare ne chikno. Ng'eto ni oduoko piny owacho chien ni mar chenrono manyien mar okumbano nowinjore ochak tiyo dwe mar 10. Ng'eto makama ochiw tok Joseph Enoch Aura to kod riwruok mar KMPDU gi riwruoge jotije piny owacho dhi e doho mar chungo chenrono. Act 2023, the entire Digital Health Act 2023, and the entire Primary Health Act 2023 are all unconstitutional for the reasons set out in this judgment and therefore invalid, null and void. Since this was a public interest litigation, we order each party to bear own costs. Familia mar japuonjre Anthony Macharia mane obila onego gi lisasi e gweng' ma Isebania e kaunti ma Migori medo kwayo mondo mi okaw okang' mowinjore mar yudo duoko ewi nek mare. Ka giloso e saa chiko mare, familia mare wacho ni gisetimo yore duto te mar manyo ratiro, kata kamano pok giyudo duoko moro amora ka apisa matimo nonro no pok omiyogi duoko moro amora. Gisani gikwayo IPOA mondo donji e wachno mondo okony yudo ratiro ne wuodgi mane en jaklas 12 e skund secondary ma Isebania. Na mpaka hapo mtoto wangu alipofariki, mpaka leo naenda kumzika, sijaona haki yoyote iliyotendeka. Inakaa kama mimi sio Mkenya. Inafaa mtoto wangu ichukuliwe hatua ili aweze kutendewa haki kama Mkenya. Na ninaona wengine waliofanyiwa kisa kama hicho, naona wanashughulikiwa. Hata viongozi wa serikali sijaona hata mmoja kufika hapa kwangu kuniuliza nini kinachoendelea ama kwa usaidizi wowote. Sisi ni wana Kenya na kura tunapiga na serikali ndio tunategemea. Je, kwa nini serikali tena inarudi kutuua? Imetuulia mtoto wa shule. Tunaomba serikali ya Kenya ichukue mkondo mkononi, mutendee huyu mama haki. Duol mano notije bad migao mar obila IPOA owacho ni nyaka sani giseyudo ywak maromo 10 ewi jok manomaki, jok manondhi kata jogo molal godo e kinde ng'anyo mar rowere, kendo gidhi mbele gi timo nonro. Kaluwore kod ywak magiseyudo, IPOA wacho ni ji 8 kuom joma nondhi kendo lalgo oseyudi kangima. Jogi wacho ni ne osandgi e kinde mane omakgi, kata beni IPOA kwayo jogi mondo ndik dhogi ewi wechegi. Gin Austin Omondi, Gabriel Oguda, John Frank, Drey Mwangi, Shadrack Kiprono, Osama Otieno, Leslie Muturi, duto manolalgo Nairobi, kod Joshua Okayo mani Kajiado. Rawera manyinge Joseph Mwangi ma Nairobi to pok oyudore nyaka sani, ka IPOA kwayo joneno mondo wuog oko mondo ndik dhogi kod obila mar konyo nonro. Denzel Omondi ma Nairobi to noyudi kowito ngimane. IPOA bende wacho ni gibiro neno ni gitimo okang' makare mowinjore ka gikawo neno mar joneno ka gikwayo joneno bende wuog oko, kata joma nigi pichni mag wang' dede mondo mi okonygi e timo nonro. Rowere adek ma Isiolo mago gin Mukhtar Ali, Nur Abdi Diba to kod Isa Osman bende gikwayo joneno mondo chopo chwal negi wach madhi konyogi e timo nonro mar yudo rowerego. Ji 10 owito ngimagi tok bas mane giidho kadhi Mandera yudo masira machiegni gi Katumba e apaya ma Garissa kochomo Mwingi. Bas no wachore ni notumo trela mano yiengi e bath apaya, gino mane otemo kanotemo kadho nyamburko moro otieno mokalo. Jowuoth mamoko noyudo hinyruok maricho kendo ochwal gi osiptande mopogore kuma gidhi nyime gi yudo thieth. markii la soo dhaafo maxaa la yiraahdaa ma bisaarkiisa
markii la soo dhaafo maxaa la yiraahdaa ji ang'wen ma gin wuoro, miyo gi nyithindgi ariyo nowang' mowito ngimagi e masira mar mach manowang'o odgi otieno ma piny norugodo kawuono. Masirano notimore e gweng' ma Entarara yo Loitoktok e kaunti ma Kajiado. Jolibamba manochopo reso anyuolano wacho ni achich manomoko mach makamano noloronegi dhotgi oko kaeto tiayo odno mach ka gimoro amora mane odno nowang' kaachiel gi ji ang'wen go. Nyaka sani pok oyangore gimomiyo njore makamano notimore, mak mana ni jolibamba achich ni nyalo bedo ni nyalo kele kod nyiego. Wirani Thomas Muleo ma en wuon nyithindogo eka nche nong'iewo nyamburko manyien. Ringre ji ang'wen go tere kar kano ringruok mar kano ringruok ma Loitoktok level 4. Kitu tuliokoa tu hapa ni gari ndio tuliweza kuokoa, yule ilikuwa inaanza kushika moto. Hiyo ndio tofauti kuokoa kama majirani wa hapa, lakini watu walunguliko ndani, baba na mama na watoto wawili, watu walishuko ndani. Kwa hivyo moto ilituzidi nguvu. Naona kama ni wivu tu ya maisha, kwa sababu amefungiwa mlango kwa nje na akachomwa ndani. Sasa tumepigwa na butwa, maana usiku huwezi kujua ni nani amekuja akachoma boma. Ila tu tunaona hata gari yake imebondwa. Tunaambiwa ya kwamba ni hao watu waliokuja kufanya hizo visanga hapa, na tuwajui ni wakina nani. Nikatoka mbio kuja kuangalia, kitu nilikutana naye mlangoni kwanza ni kifuli. Nikajaribu kugonga angalau kama naweza fungua, nikashindwa kwa sababu hata niko ndani, mimi ni mzazi. Ndio nikaamua kupiga nduru niamshe hapa jirani ambaye ni baba yangu hapa, mzee Martin. Kukuja tukajaribu kugonga mlango, tulipofaulu mlango ilipoanguka kuangalia wako kwa kitanda wamelala. Lakini tayari moto imeshika kila mahali, sebuleni na chumbani. Pengine naye polisi inaweza kuchukua uchunguzi sana, kwa sababu hiyo jambo si jambo ambaye nao maanisha usuri. Mana kamano Nyakwaramogi, weche machoponwa en ni ogai mar obila Japheth Koome ogwetao. Ogai mar obila Japheth Koome ogwetao kakare jatend piny William Ruto oyiero Patrick Mwiti kaka Commissioner General mar Prisons. Mana kamano wabro miyi wach motudore gi gwetao mar ogai mar obila bang' thuolo machuok. Duol matayo penje pacho ka NEC olando chenro matimo penj mar grade 9 kata Kenya Junior Secondary School Education Assessment. Penjni giwacho ni dhi tim mana ne skunde 5 e kaunti ka kaunti ma pacho ka. Gimedo ni gidhi yiero mana jopuonjre 5 e kinde ma gitime penjni, ma tokeno to gibiro loso godo penj ma jopuonjre mag grade 9 biro timo. Andrew Otieno mochung' ne chenro makare mag penj bende osingo ni ng'ado budget ok dhi kelo ng'ikruok e penj mar jopuonjre go. The grade 9 assessment, we have a variety of assessment formats. We will have multiple choice. We will also have the short structured, where learners are required to write their own responses. So we will also analyze after the learners have undertaken that assessment and see how did they perform in this item format versus the other item format. So once the tests will be undertaken, we will come back and involve assessors from all over the country. The score that the child gets during the pilot is not going to be used in any other way except the research purpose. It will not be used for their formative assessments or summative assessment, which means they don't have to prepare as if they are sitting for an exam. And we are making that very clear to all the schools, the 235 schools. We have informed them that do not start coaching them or, getting them to read overnight to prepare for this. They just need to show up. And because we want it to be as natural as possible.
Kawadhi nyime wabiro medo kelo ni lipode magwetao mar Japheth Koome bang' thuolo machuok kagie kinde ni Toten County ma Kisumo kokalo kuom bod mochung' ne choko osuru oyango mar dhi e doho mar wito oko andike mar chik kata notis mane doho chiwo ne telo ma kojolo mane tayo chiro ma Kibuye e bwo tend jakom machon Judith Matengo mong'ere kaka Nyaramba kaka achiel kuom yore mag temo nyayo kwe e chiro no ma bende tulo osebedo ka mienjo e kinde ka kinde ka weyo ohala osebedo ka hinyore kendo mwandu gi lal. Giyango ni gisekawo okang' mar medo kwan mar obila e alwora mar chiro no ma Kibuye mar jiwo arita mondo mi johala obed gi lwasi makare mar uso maonge tulo ma sa ka sa masiko muoch kendo rocho yore mag ohala. Bende gikwayo johala mondo ka ber to bed kod winjruok e yor loko e chiro no mondo mi weche mag ohala odhi nyime kaka owinjore. Gisingo matemo kar nyalo margi mar nyayo kwe e alwora no. With the security agencies and across sector within the county to actually bring this under control. You are aware that the Market Management Committee did go to court and got an order. We are in court tomorrow to actually try and remove that stay so that we can bring normalcy back. In the meantime, we have worked within the county to actually put security at the market itself. I think we've got about 16 police officers manning Kibuye at the moment. The traders are now actually back, and we are also working with stakeholders to actually bring that to normalcy. Of course, you are aware of the headwinds within the country. It's not just Kibuye alone, but even the riot which has been going on are actually impacting on our revenue. But we hope that things will actually normalize. Adwani mondo mi atigi thuolo ni mondo mi akwa jo hala manie Kibuye ni watimo hala kod kwe kendo wami ng'ato thuolo mare matimo ng'owa mar timo hala. Grube ka grube matimo hala kanyo wakwani mondo mi owinjre mondo mi eka obed gi kwe manyalo miyo hala timore kendo manyalo miyo county government bedo gi thuolo maber mar chiwo kata timo gik monego bed ni gitimo kanyo mondo chiro obed maber. Wabiro timo kar mwanyalo mondo wane ni kwe onya e chiro mar Kibuye kendo wane ni johala ma Kibuye otimo hala maonge wach mora mora. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga osingo ni piny owacho mare dhi ng'iyo kendo chenro mag juogo johala ma kaunti no osuru kaluwore gi ywak margi ewi osuru mamalo mosebedo nyaka ne yiere gino momiyo wito oko chik mar omenda mar kaunti no ma higa 2024. Johala go pod ywak ka jodak ma kono osebedo ka ywago osuru mamalo ka gidwaro mondo bi ong'iye kendo ni mar giwinjo pek mare. Kolose romo ma dwe ka dwe mar weche osuru, Wanga nowacho ni osewinjo duond jopiny kendo gidhi rango kaka osuru bedo makare ma ok hiny johala kendo ok hiny dongruok mar kaunti. Kata kamano omedo ni piny owacho mare osego okenge mopogore dongruok e higa achiel mokalo mowacho no bedo makare kaluwore kod osuru ma gisebedo ka gichoko. Aseyudo ote moa kuom johala maloko e Homa Bay e wach mar osuru ni kamoro ne nitie medruok moro ema nadwa ajiwgi kendo asingnegi ni wadhi ng'iyo otego te mwaseyudo mondo wane ni wabedo gosuru mokiny jo traders matiyo e Homa Bay kae. This year, we are not going to have a finance bill because of the country has, pronounced itself on this matter. So we will just continue to see that our rates of taxes do not harm the traders that we have within the county. And for the traders who have raised issues with regards to the rates, I want to say that we have heard you. We have heard you. You have been discussing with our revenue officers, and we're going to be looking at an opportune time to make sure that these are harmonized as per our discussions. We still have some gaps in the cashlessness, but we are tightening every spot on this cashless system. Kawatieko bende wamedo nyiso weche ma bende ochoponwa e sechegi en ni ogai mar obila Japheth Koome ogwetao kaka Inspector General mar obila ma pacho ka. Gie kineno ero Douglas Kanja emoyier kaka ogai mar obila e yor kojolo mano jatend piny oyiere kaluwore gi paro mochwalne koda duol mochung' ne tije bad migawo mar obila kanyo kata National Police Service
Kuom mano Douglas Kanja ema dhi bedo ogai mar obila e yor kojolo. Nyakwaramogi wechegi to gi mamoko biro biro ni adimba koromo saa 1 wang'e ka wabiro kelo ni wechegi adimba e chenro mar ang'ich welo kod oimore. Gie sani agoni oriti wachako warom kendo bang'e. Nyinga Milton Ochieng' Awuor. Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the Hummingbird Tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. The new KCB mobile loan is unbelievably flexible and incredibly affordable. You can now borrow up to 1 million Kenya shillings from as low as 1.2% as a 1-day, 7-day, 14-day, 30-day loan, or enjoy a longer-term period of up to 1 year at competitive rates. Dial *522# or apply on the KCB app today. The KCB mobile loan, unbelievably flexible, incredibly affordable. KCB, for people, for better. Terms and conditions apply. Regulated by the Central Bank of Kenya. Nyakwaramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jacob Dwawacho. The opposition, nothing like a Supreme Court. Oliet Nyakwaramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil ka del war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak mago Ratil piny. One was in opposition. One was in opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penja bati. Koso donje kona mane. Saa 1:30 otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Ka ikelo ni kod George Bati. Kik bai. Okanyalo weyo meher. Kapo ni ibo kawo maua mondo ikete picha mar meher, to kara ibo keto maua e picha na an be.